bende wabiro loso bende kotende kora mna kaka chanjo ni konyo nade, to chanjo ni jomage mane nego bed ni kawe. Kopogore gi mano bende kinyalo winja Duncan Arunda, en geno mara ni gisani koro nyalo winja kintiere county mano ma Migori. Odiochieng' manyoro sisi mano mochung' ne weche mag thieth e kaunti ma Migori, Julius Nyerere bende koro nochiwo kum ahinya ne weg magawa ma bende jathoro uso chiemo mar mondo mi gichungo chenro makamano, nikech osefwenyore ni magawa mathoth osebedo ka uso chiemo mang'ich ema dibed ni kelo landruok mano mar nyaldiema. Wach makamano diwach ang'o? Kanyakla kod okenge mamoko ma bende samoro kaunti ma Migori osekawo. Erokamano kendo. Kaka daktari owacho kamano ni tuo mar nyaldiema ikelo gi lel mar alwora. Wach thiedho pi, to iyudo ka ji mang'eny ok thiedh pi. Ben mar adek kendo iyudo ka ji tuomo pi e aora, then ok githiedh pi, to ji ok ti gi cho. Migori County, kami mana background, nigi very high percentage mar joma nigi cho, especially in the rural areas. In the urban areas mana e town, kaka Migori town, Awendo town, Rongo town, yudo ka ji odak e estates, to sana problem manya bedo, yudo ka water supply sometimes it is erratic because of drought is prevailing. Koro ji resort to tiyo gi pi mar aora. Koro sama gidhi gikawo pi mar aora, they don't treat that water, o githiedh pi mana kaka waziri owacho. Ji mang'eny kawo pi to tiyogo, to githiedh pi kaka onego bedi. Thiedho pi en chwako pi kata tiyo gi chemicals kaka chlorine, aquatab, pur gi waterguard. Kidhi e magawa mang'eny, iyudo ka gin gi pi logo, to pi logo ok ochwaki. To pigni iyudo ka maybe kumoro ma ok ber ahinya, either aora kata gituome water kiosk, to sama obedo transported obedo contaminated. And then magawa ka iyudo ka chiemo nitie, to chiemo ok oted maber, yani chiemo ng'ich. Chiemo ng'ich. Koro magie problems mamiyo cholera, kute mag cholera thrive maber. Nikech kute mag cholera oluoro chlorine, to oluoro liet. Manyiso ni kichwako chiemo maber kata kithiedho pi maber, then kutego kata kute mamoko cholera kende kata typhoid ok bed mantie e chiemo. Koro sani kaka Migori County okang' ma wakawo sani eni wadwa make sure ni otende kata magawa mantie, namba achiel, joma tedo gin joma ler, gin gi medical certificate nyiso ni opuodhgi gi migawo mar health mondo gimul chiemo. Then mar ariyo, chiemo mora mora manie hotel nyaka bed maliet, nyaka bed ni okete sende maler, to alwora kumitedi chiemo no nyaka beda maler. Koro afisas wa wuotho door to door, obed ot, obed magawa, wahakikisha ni gimora mora kalure gi chik mar health gi ler, olu maber kabisa. Mako kitimo mano, to okang' mag public health idhi kauni mondo wa make sure ni okin ng'ama lando tuo mar cholera e Migori kaa. Erokamano ahinya, paro ni kanyi lero makare. Samoro daktari nyalo golo odok e itwa kintiere kaunti ma Kisumu. Chiemo mang'ich gi nyaldiema to donjo nade, nikech ok ane mana magawa kende ma bende